Iriyo nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Ngima en mwandu tiende ni onego bed ni warito ngimawa e yore duto te ma wanyalo rito godo ngimawa. Mabote cheno ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere studio ka. Wabiro rwake obonyiso nyinge nga en wuod kanye kaeto en emomiyo watwakwa makawuono machiegni do daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello. Awuok e hospital miluongo ni Medical Health Services mana Nairobi buore ka. To an Jaringa Kojwach. An general practitioner. Kawuono daher ni mondo wawach kata wawuo tuo mar clot mano poto mar remo ei leche. En tuo mosebedo ka omedore tinde mang'eny. Jomoko wacho ni wach ne nitie gik manochuowa to nitie gik mang'eny mwatimo manyalo miyo gini bedo, seche moko nyalo bedo gi dehydration. Koro ber ni wach wayudo ni tuo ni en tuo ma osehinyo ji mang'eny kendo ji mang'eny oselalo ngimagi ni wach poto mar remo. To ber kwang'eyo kata ranyisi gi kaka inyalo ng'iye kata kaka inyalo thiedhe mondo kik wamed lalo ji ei anyuola. Mano etwa kwa odiochieng' makawuono poto mar remo nyakwara Mugia Jwang'a. Thothne wang'eyo ni remo onego bed ni ringo kaka pi, onego bed ni ok obed mopoto kaka gik manyalo poto kata nyuka kod weche makamago. To onyalo bukore pota koso nitie gigo manyalo miyo poto. Kapo nono ni koro wadwa ni mondo mi wang'i kaka remo onego bed ni ringo. Seche miwacho ni opoto in kaka daktari, ochal nade? Opoto kaka kuon koso opoto nang'o mondo winj kwara Mugia Jwang'a winj gini maber. Onyalo poto wang'e kaka nyuka chal. Nitie nyuka maliw gimopoto kaso nitie moko ma iyudo ni nitie gik ma ong'enore iye. Koro onyalo bedo mapek manyiso ni opek moloyo kaka remo onego bed ni bedo. Remo wang'e ni en liquid form to ringo mang'eny. To kapo ni remo poto to wayudo ni obedo thick kendo koro oslag koro konyal ringo maber ei leche. Seche moko nyal ringo maber ei leche no koro mane molungo ni poto mar remo kata blood clot. Gi dho science kata wan wacho ni kata in DVT, that is deep venous thrombosis. Deep venous onyiso ni en otimore ei vein, not in the arteries. Niwach yudo ni arteries remo ringo matek mokalo niwach yudo ni giwuok ei heart mana dundo. Seche ma heart ogoyo cha to giringo matek kaso kochopo e vein koro iyudo ni koro ng'wech kata pressure mare koro dok chien. Seche modok chien cha to ng'eny ji kapo ni nitie gik mitimo mang'eny manyalo miyo iyudo poto mar remo to nyalo bedo. Jomoko bedo ni kapo ni nigi dehydration be nyalo miyo koro remo ni bedo mopot ahinya. Obedo mapek koro ok onyal ringo maber ei leche mano the veins. To ka mano timore nyalo bedo gi blood clot ni. To kapo ni yude to nyalo kelo ni chandruok mang'eny mokalo. Wabo kanyo tibiro make godo nikech abuduga ni kar gigo makele isemulo kata weche mag dehydration tene ni ionge kod pi moro medendi inyalo bedo kod chandruok ni nikech koro pitin remo koro bedo mapek koro konyal ringo kaka dwarore. Seche moringo mos ni onyalo poto. Kopoto daktari wacho ni nyalo kelo ni chandruoge mathoth mokalo mabende wabo ng'iyo kik idhi mabor. Antiere kod picha moro maber kanya kwara Mugia Jwang'a. Daher mondo mi ine picha no gima daktari temo leronwa. Picha mokwongo wantiere kod remo maringo maber. Ineno kala maber. Kaeto picha mar ariyo waneno kwa seche wantiere kod deep vein thrombosis. Daktari koro e pichni adek gi koro kae madwani mondo mi wegi ni kwara Mugia Jwang'a. Mato picha mar tielo to waneno korambulu ni wach ongiso wani en vein ok en artery. Artery kada en artery dikoro en rakware. Koro yudo ni ma en valve manyiso ni seche ma remo ringo to gigi loro yo mondo remo okuongo dhi malo mosekalo kik dug chien. Koro yudo ni ma en remo maringo maber kendo ma red blood cells kako onego bed ni kibedo kapo ni en normal. Kwa wuoye deep venous thrombosis manyiso ni koro nitie poto moro kata achiel kama gino odhi poto to omakore to red blood cells gimakore kamoro achiel koro ok giwere manyiso ni ok nyal timre nade ok nyal ringo maber ok nyal kalo.
onyalo poto mayudo ni valve ni koro bedo matin. Koro kata ka temo dhiro to ok dhirre. Manyiso ni odhi ochung' kanyo to omedore kaso moko be kochako biro to gibedo kamoro achiel koro gimedo bedo maduong' to mano nyalo kelo ni gimiluongo ni deep venous thrombosis mano DVT. To seche ma koro DVT ni yudo ni rembi cha nyalo timre nade nyalo were kar kama deep venous thrombosis ni nitie kama ne gipote ni achiel nyalo wuok kata mopoto momakore mong'inore to mano ema koro waluongo ni thrombus. Thrombus ni en onyalo wuok to oringo e dendi modhi omak kata kamoro modhi obin kata leche ma nyalo tero kata mana remo i adundo kata mana i obo to mano nyalo kelo ni kata mana obongo to nyalo kelo ni chandruok maduong'. Koro mano ema wang'iyo kabisa ni wach yudo ni ma nyalo timre kowere kama nyalo kelo ni chandruok mang'eny. Penjo ma chanda kama bede kani mabende ang'eyo ni chando nyikwa Ramogi Ajwang' ni remo nyalo ringa maber kamano kaeto ochako poto kaka koro waneno kopoto kani. Ang'o motimore momiyo ochako poto? Ni wacho nwa kacha ni kuom ranyisi dehydration tiende ni nok mar pi moromo e del. En mana pi modho mwamodho ni nyakwa Ramogi Ajwang'. Daktari wacho ni ka odok mpiny to nyalo kelo chandruok ni ang'o kendo manyalo miyo wabedo kod chandruok ni? Ntie jok ma yudo ni oae pala kata mana surgery to ibedo ga ming'a kamoro achiel mok nyal goli ni wach kia e pala to ng'ini iketi e kitanda. Koro ji bila gi achiel kuom complications ma ginyalo yudo en thrombus ni wach yudo ni seche ma gibet e hospital kachacha to no kitergi e pala to factors kata mana iluongo ni blood factors mano gik mamiyo blood bed clot. Mokwongo nyaka wang'e ni blood to nyaka wayud blood clotting mechanism e dendwa ni wach ober seche ma ng'ato hinyore. Kapo ni hinyori to remo wuok to iyudo ni clotting factors gi madhi to igolo mang'eny to dhi miyo remo poto mondo din kama ne remo wuok mang'eny cha. To ok onego bed notimre kende kapok ni ok hinyori. Koro iyudo ni jok mani jomonindo e osiptal ma otere pala clotting factors biro ni wach yudo ni remo dendi temo mondo geng' kik ilal remo mang'eny. Seche ma blood factors ka obedo mang'eny clotting factors obedo mang'eny to nyalo kelo ni chandruok mar poto mar remo e leche. Mano achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato yudo gini. Mar ariyo joma bet ni wach yudo ni onego bed ni wuotho to wuotho ni kata chung' konyo mar remo mondo dog malo seche ma ei vein ni wach yudo ni vein ok en kaka atari ka dundo gwecho to ringo kod remo to kapo ni ochopo e vein to wakonyo remo ni mondo med flow gi wuotho moro yudo ni koro the calf muscle tiendi cha seche miwuotho michapni cha to medo dhiro remo. Yes. Koro jo kibet ga ming'a kamoro achiel kata kichung' ga ming'a kamoro achiel ahinya for several hours jok mariembo trende madhi maboyo kata mana mtokni madhi maboyo joma nie ndege ma seche moko inyalo wacho ni wuok ka nyaka US tinda neno ka oket nyaka ndege manyalo wuok ka nyaka US direct. Ma jogo nyalo yudo chandruok machalo kama. Ntie joma nigi ratil mamalo kin gi ratil mamalo mano obesity be nyalo mi bedo gi clotting issues ni wach yudo ni seche min gi ratil mamalo cha to remo koro slow down ni wach yudo ni odhi kuonde mopogore kendo mang'eny koro mano nyalo miyo koro slow gine remo ringo mok ma kaka onego bed no ringo to mano nyalo miyo otimre nade opoto kamoro achiel. Koro gin gik ma wanyalo geng'o kapo ni puonjwa maber kendo nyalo tiyo go. Nitie tuoche moko ma be nyalo miyo ng'ato bedo gi poto mar remo but gin tuoche moko mabiro kata kapo ni ng'ato tiyo gi ndawa mang'eny seche moko en kong'o mago te nyalo timre nade niwach kitiyo gi ndawa tiyudo ni leche gi ka dhi bedo moridore to kosebedo koridore to nyalo mi bedo gi poto mar remo. Wantiere kod picha moro ka nyakwa Ramogi Ajwang' ma bende lero mana gik mane Dr. Jerry pimonwa kapo nono ni in jagono ma madho ndawa kata madho kong'o inyalo bedo kod chandruogni. Daktari wantiere ka kod higni aneno kacha ka wantiere kod over 65
5. Ukang'eyo kaka igni ka miyo remo koro nyalo poto mayot ibo pimo ne nyikwara mogi ajwang'. Betaming'a ileronwa kaito weche mag budhe otanda kotire kod weche mag tuoche bende isepimonwa. Daher mondo mipimna weche mag bedo mapek kata weche mag bedo kod ich, weche mag family planning, birth control pills kaka nyalo chwalo kata keto ng'ato e ong'ala mamalo mar bedo kod poto mar remo. Ji mang'eny mayudo poto mar remo nigi joma miyo to nikech one of the causes en kata mana pregnancy iyudo seche ma gin gi ich kama ng'ama miyo nigi ich to hormones gi bedo deranged to seche ma bedo deranged to nitie hormones moko ma affect kaka remo losore gi kaka remo tiyo ei blood vessel. Koro ma nyalo miyo ng'ato yudo tuoni. Onyalo bedo ni en ng'at momi bed rest. Niwach wan gi tuoche moko machalo kaka preeclampsia, mano high risk pregnancy. Kapo ni omiyi bed rest mong'isi ni kik ichung' kik iwuothi, to kine ka koro idhi bedo kamoro achiel gi ndalo mang'eny kata gi seche mang'eny. To ma nyalo miyo koro ibedo gi ng'eny ni seche ma in gi pregnancy cha, remo be koro bedo dendi be koro bedo mapek. Dendi ko bedo mapek to koro kiwuothi to chandi. Emomiyo ka seche moko inyalo nyisi kata ng'ama miyo ni kapo ni chiegni gi yudo nyathi to ber kitimo exercise iwuotho niwach dwarore ni mondo dendi otimre nade oring maber. Pills kata mana yore komo nyuol be nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama niwach iyudo ni gibe gi derange hormones. Seche mag derange hormones kaka ng'at ma miyo mapek mano kaka gibi nyalo timo ng'ama tiyo gi pills kata gi yore komo nyuol. Koro hormones go nyalo miyo timre nade yudo chandruok machalo kama be. Higni wang'eyo ni kapo ni seche ma imedori e higa to leche be dhi to bedo matek. Giridore. Seche ma gibedo moridore no to nyalo miyo koro remo ok ring maber ei ler. Seche ma ok oring maler cha to ma nyalo miyo ibedo gi chandruok machalo kama. Jogi be yudo ni kata mana pi madonje ei remo, madonje ei leche be bedo niwach leche ka oridore, mano be dhi bedo mapek matin. Koro yudo ni ng'ato bedo gi dehydration ei remo, manyiso ni koro remo cha dhi bedo mopoto moloyo kaka onego bed ni bedo. Thothne poto mag remo chako ga gi kanye koso nyalo chako kamoro amora? Onyalo chako kamoro amora lakini thoth gi chako gi tielo. Niwach tielo kanyo mano koro the peripheries, mano piny kabisa, manyiso ni wadwaro pressure mang'eny mondo odhir remo ka duogo malo. Koro mano miyo emomiyo gineno ka koro wan gi calf muscles manyalo konyi seche miwuotho cha to medo diyo leche ka mondo remo duog malo. Koro yudo ni ng'at ma obet apeta kamoro achiel tiende ka ema gigo chakore godo. Lakini nitie jok mwaseneno mosedonjo kata mana e lwetgi, yudo ni ng'ato chako kata mana e bade. Lakini onyalo chako kamoro amora, but ng'enyne ka almost 90% chalo chako gi e tielo. Seche ma samoro remo sechako poto gi e tielo ka thothne ng'ato nyalo winjo nang'o? Nyalo winjo ka gima en rem momake matek, wanyalo bedo ga kod gik moko kaka muscle pull. Ng'ato nyalo winjo ka en gimoro machuore koso ng'ato nyalo winje koso otimore gima ka ng'ato kuwinji. Jomoko nitie manyalo yudo muscle pull, nitie jomoko mok nyalo winjo kaso gipo mani tielo chako kuot. Nitie ng'at manyalo yude ka gima winjo ka en muscle pull lakini en kamoro achiel. Manyiso ni osika kanyo. Koro mano yudo ni en gima tin ma seche moko yeno kochako kamano tineno ka odugo were, manyiso ni nyocha bedo maber. To kisechako neno ranyisi machalo kamano to ber ka koro imedo modho pi mang'eny kata ichako timo gik moko timo gik manyalo miyi igeng'o tuo machalo kamano kapo ni ing'eyo ni inyalo bedo gi tuo machalo kama. To nitie ranyisi mopogore opogore ma wanyalo yudo ma kipo ni neno to nyalo nyisi ni nyalo bedo gi DVT kata poto mar remo mar remo. Nyakwara Mogi Ajwang' kawuono wago mbaka kata Dr. Jerry puonjowa weche mag poto remo ei leche. Remo nego beni ringo to onyalo moko kata onyalo makore makoro ok onyal kalo kaka ne daktari pimonwa cha. To seche moko ng'e maber onyalo dhi modhi kuonde moko modina samoro kaka remo dhi obwongo kata kaka dhi e dundo kata kaka dhi e obo ma ang' no kelnwa chandruok. Ranyisi gin kaka mage. Ochako leronwa to wabodhi nyime kod ranyisi go kwasika oyweyo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Bido
Ibedogo witado. Kikimire chedh nade. Royal Mobile Factory Limited nikodi. Yudeka tile kod steel trusses enengo mogonyre kawa kilimo bete manyok kodwa nyaka ma intiere nono mungi chudo moro amora. You are told send number mar 0722 638383. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Chirumidor Suru, 9 cents. You tend county, they do mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro mrodi tijwa, kata gima nyuondwa dwaro. Nyena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri oken chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marachga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora midwaro. Peso bondo, en pi wang' jolupo inam kai. Pesa en pesa utien. Jotiende modonjo nyathina, jotiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemu mar okombe kose mar glasi. Mirima. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno. Kik bai. Anyinga en Suluchna. Onge ng'ata kae manyalo loya timo gimoro. Miyo kata ang'o matimre, nyaka ne ni pari wuok e odni. Uru Sanju. Bende ununeno kaka en ohinyre marach kawuono. To gigite osiepni tini en ema timo gimoro amora marach ga. Biro bedo maber ka chwang' marino iketo kuom pare. Sani ok ber ka iwang' Sanju kata an. Bed king'eyo ni sani an yo wang' kodi ahinya dana. Poto mar remo e leche mane twakwanya kwa Ramogi Ajwang'a yena mondo mi arwaki kendo seche mar rwakini daher mondo mi aparni ni nyalo oronwa ote machuoko kale yorewa mag tudruok mag SMS. Namba mar SMS en 23600. Kapo nono ni beta minga kata ichunga minga, kapo nono ni in jagono masamoro nowuok e pala kata mayo ande ne nitiere ng'ango mar midekre mi budha minga, inyalo bedo kod poto mar remo. Kopogore kod mano, pills mag komo nyuola imilonwa kata ni nitiere kod thuolo mar miyo ng'ato poto mar remo. Ratil mar del, ka nitiere kod ratil mamalo mar del, mago gin moko kuom chandruoge ma inyalo yudo. Daktari, ne wang'iyo kata ranyisi. Poto mar remo nyalo kelo ni ranyisi kata nyalo neno ranyisi mang'eny manyalo mi neno ka gima nyalo bedo gi tuone. Achiel kuom gi en kuot mar tielo. To ken kuot mar tielo kuonde ariyo te. Wan gi kuot mar tielo ma nyalo biro tiendi ariyo te. To mago gin tuoche mopogore opogore. Kidwa ng'e ni nyalo bedo gi tuone, to iyudo ni kuot en tielo achiel. Tielo achiel? En tielo achiel. To nyalo bedo kamoro amora e tiendi, kata mana buo chongi. Onyalo bedo gi ogwandi. Onyalo bedo kata mana gi ankle joints, kata onyalo bedo gi tielo mwalo kucha. Koro iyudo ni ka tiendi no kuot, to en achiel kamano kende, to ber to onge gima nosetimi, onge kata onge kumisegori, onge gima osehinyi. Ber kaponi idhi osiptal mapiyo mondo ng'in wach onyalo bedo clot. Wan gi gik manyalo miyo kendo tiendi kuot machalo cellulitis. Cellulitis en infection mar tielo. Lakini kaponi neno gima kamano, ber kidhi osiptal mapiyo mondo ng'i
Mar ariyo iyudo ni kar kumokuot no nitie rem moro ma bino ka gwecho manyiso ni seche moko remo temo ni mondo kal to ok nyal kalo koro iyudo ka ogwecho to inyalo winjo ka tiendi no bedo mapek tiendi no kobedo mapek manyiso ni remo koro ok ring maber to gigudore kamoro manyiso ni gibedo pek. So apart from that dendi koro ok ti, tiendi no koro ok ti maber koro pek moro bede iye. Kamokuot no be nyalo lokore mabedo marateng'. Seche mobedo marateng' no nyiso ni koro obedo waluongo ni ischemic ni koro oxygen ok chop kanyo maber niwach ni oxygen onego bed ni ringo ei remo to koro remo ok ring maber, remo ochung'. Seche ma remo ochung' ni to mano nyalo miyo koro kanyo cells mag kuonde go chako hinyore. Seche ma gihinyore moko be dhi tho to ka githo to gilokore marateng'. Mano en gima kapo ni neno to ber kiringo osiptal piyo piyo. Rem ni be nyalo biro gi liet moro ma kimulo tielo ok en liet mar del te en na kanyo rem winjo ka kanyo ma liet niwach koro wan gi inflammation en ni koro gik moko ok timre maber koro nitie kelo rem moro ma ichako winjo ka tiendi no bedo gi rem. Mago gin ranyisi ma kapo ni winjo kata kineno to ber kiringo osiptal mondo ne kaka inyalo konyi. En ranyisi ma timore ga ahinya kuot mar tielo malokore rateng' ni en seche ma ochako poto ni to osedokore rateng' koso kawo kinde okawo thuolo kawo kinde nyalo bedo kinde marom nade Dr. Jerry? Lure gi teko kata pek mar poto no niwach iyudo ni kapo ni en gima tin to onyalo kawo ndalo mang'eny kapo ni en odinore kabisa modino modhi kata remo ok nyal kalo to nyalo timore mapiyo piyo. Onyalo bedo kata mana ndalo kata mana jumbe ariyo tiyudo ka koro en tielo ma lokore marateng'. Koro lure gi clot no. Kapo ni en gima duong' to nyalo miyo otimre mapiyo. Kapo ni otin to nyalo budho gaming'a kapok otimre nade kapok okelo ni chandruok. Wan gi gik mag ariyo waluongo ni timo achiel miluongo ni partial. Partial en ni koro opoto lakini ok odino remo. Ok odino remo moko pod kalo. Ok odino te. Remo kalo lakini kalo matin. To ntie koro complete manyiso ni odino chuth koro remo ok nyal kalo. Kapo ni en complete mano ema koro nyalo miyi timre nade ibedo gi discoloration marateng' no koro biro to niwach biro kendo odhi hinyi kabisa kendo idhi winjo ka rem ng'eny ahinya kaso kuot be dhi bedo maduong' ahinya. To partial cha en ni idhi winjo gigi lakini ok iwinjgi ahinya lakini kwa ng'iyo maber tuyudo ni partial ni en more dangerous kalure gi wan dakteche niwach waneno niya kapo ni tiendi okuot ahinya to ok inyal kata mana wuotho ibo biro osiptal. But partial en ni koro iwuotho gi rem gi tuo gi poto mar remo to ikia koro ing'eni seche miwuotho cha to idhi diyo ginene cha clot cha to dhi bedo embolas koro bedo embolas koro ringe i remo to seche moringe remo cha onyalo chopo e adundo onyalo chopo e obongo onyalo chopo kata mana e obo to ma nyalo kelo ni instant death. Nyakare monge jwange momi wantiere ga kod chenro ni mondo mi wang'e weche gi kendo ok ni wang'eyo gi matut. Daktari antiere kod penjo moko ka inyalo yiena kaw penjo aito wadhi nyime seche ma wapenjo mano in bende ka intiere kod penjo inyalo ore yor SMS namba mar SMS en 2369000. Antiere kod Rose ka intiere Kayole Nairobi erokamano nya Rose kuom neno chenro mar penjo laktar. Tuo mar awang'i nogoye mowang'o bute koracham koro en gi rem to nodhi osiptal bo nyise ni rem no ikelo gi awang'i mochamo veins madi konye nade to seche mochamo veins ni daktari okang'eyo ka mano bende nyalo kelo chandruok ma owuoyeni. Waneno ni achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi poto mar remo en infections. Awang'i en tuo mar herpes zoster ma en viral infection manyalo miyo ng'ato bedo gi hinyruok moro e dendi to ma nyalo miyo ng'ato bedo godo en mani koro ok ng'eny lakini onyalo kelo to kapo ni pok waneno signs and symptoms mag poto mag rem ok onyal wacho ni en gi tuo mar poto mar rem. Penjo machielo ka ok owacho na nyinge ok owacho na kama intiere to wacho mana ni niko na shida ya kufura mguu moja to wewe kamano mano nyalo bedo ber kodhi osiptal mondo ng'iye mondo noni tang'o machande. Penjo machielo wacho ka iluonge ni Lucy ka intiere Kisumu erokamano nya Lucy kuom neno chenro mar penjo laktar. Openjo ni nonyuol dweche 3 mokalo to hips mage lit ka gima gimoro ogoyo. What could be the problem and what could be inyalo time ang'o and also owacho ni pelvic area ne chandruok nyalo bedo kanyo nyalo bedo clot koso openjo owacho kacha ni okoti kod any family planning gi lak seche gi.
lakini wacho ni nyocha yudo nyathi to hips rame to kwange ni rame nade apart from that nyalo bedo no kuot kata kumulo to lit ber kaponi odhi mong'iye ni wach achiel kuom gima nyalo miyo gino bedo kamano en poto mar remo. Remo machokore ogwalo to ang'o makelo to gikare yath mane manyalo tieki apani wachaka ne kod remo ma chokore ogwalo ni okang'e ni chokore yo mane onyalo bedo poto mar remo mowuoyeni mano owuoye wach varicose veins to varicose veins ok en poto mar remo mano nyiso ni veins mani ogwalo kanyo ero gibedo manyap kata mana walls go bedo manyap koro yudo ni ok ginyal diro kata ok ginyal tiyo maber mano ok en poto mar remo lakini mar remo lakini onyalo kelo poto mar remo kaponi koro remo nok nya ringo maber kanyo kabisa to koro gidhi gudore kamoro achiel to nyalo miyo ng'ato bedo gi poto mar remo. Nawinjo kimulo kata ni jogo ma samoro bedo e mtoka kata bas safar mang'eny derepe mariembo safar mang'eny jogo manyalo bedo e ndege kuom thuolo mang'eny mokalo ma en samoro gima ji timo odiechieng' kaka yor menyo to ma koro en gima nyalo kelo chandruok samoro ng'ato en jagono ma nitiere safache gi onyalo timo nang'o mondo oduok thuolo ne piny mar bedo kod poto mar remo ni. Joma ni ofis mabet ahinya to nyalo chung' nyalo miyori kata mana 1 hour moro ti wuotho matin idhi kata mana e choo iduogo seche moko nyalo kata timo giri moro kata ichung' irieri areya tibedo piny. Joma nie safar ma obeta beta to iriebo gi kata gin e ndege to wanyalo timo orako moko matindo tindo e kuma betegi achiel kuom orako manyalo timo en koro gin orako mag ogwalo ma inyalo ting'o kata mana seche ma tiendi ni piny cha ma yudo ni toes magi ni piny tinyalo ting'o gi malo seche miting'o gi malo cha to imedo timore nade imedo dhiro remo mondo kal niwach yudo ni poto mar remo no timore tielo ng'enyne ko kamano tinyalo keto mana ginene iluongo nade ombong' tiendi inyalo keto piny to italo ng'ama nyono gia seche michalo ng'ama nyono gia cha to konyo mondo gicha otimre nade remo cha odog malo. Nyakore moge jwangi neno gima Dr. Jerry ne temo timo no temo tangono ni kapo nono ni jago no masa moro bedo aminga to tire gik minyalo timo moro nyalo timo ni nyakore moge jwang kendo mondo migine kaka ne itimo mondo miging'e ng'e ni chuth ber giri si wacho ga ni chuth ber awacho ni seche ma ine mtoka kata ine bas kata mana bas kata idhi mabor to ibedo piny ng'aminga gima inyalo timo en ni inyalo keto tiendi mondo toes magi onyon piny to ombong' tiendi tikelo malo koro ichalo ng'ama nyono gimoro nyono charan gombong' ni koro mano yudo ni miyo remo timre nade medo dhiro niwach yudo ni ka ogwalo mari koro dhi konyi mondo dhir remo kok kamano tinyalo keto kata mana ombong' mari piny tichalo ng'ama timre nade ng'ama nyono kata mana gia to itime mang'eny seche moko iloko kamano to konyo remo cha mondo timre nade oringe e dendi kapo nono ni ndege bende nyalo chungi wuotho irieri matin kanyo. Dr. Jerry ng'ato biro iri entire kod tielo mokuot en tielo magwecho en tielo malieta komul to ng'ato winjo ni oliet ineno kendo in kaka laktar isechich ni manyalo bedo poto mar remo ang'o mitimo e kidieny mokwongo gima wang'eyo ni miyo wanyalo kata pogo ni ma poto mar remo to ma nyalo bedo tuo machielo en ni obiro konchiel ng'enyne obiro konchiel kuma kineno kapo ni tiendi okuot konchiel to mano nyalo nyiso ni nyalo bedo gi tuo mar poto mar remo kidonjo osiptal an asekawo history kaka daktari nitie test moko manyaka tim achiel kuom test manyaka tim go gin en ultrasound oluongo ni Doppler ultrasound no en ong'iyo ka ler kaka remo ringo e ler to kapo ni nitie poto moro to odhi fwenyo kofwenyo to koro wadhi ng'e kaka wa handle kapo ni wayudo ni poto mar remo ema nitie e kuot mokeli osiptal no to nyaka chuno wani nyaka wang'i kuonde mopogore opogore be niwach wanyalo yudo ni wan gi ambulance moro manowere cha oringe dendi mosechopo nyaka ang'oa kata mana e heart kata mana e ginene kata obo kata mana e brain koro nyaka watim MRI mag kata mana mar chest seche moko nyalo timo kata mana mar obwongo mondo wane ni to
gini osechopo kanye gi ng'ani osechopo kanye gi tuoni mondo ka kikuponi wathiedho ma to kare wiwa wil nitie gimoro mano nego bed wang'iyo manyalo tiego manyalo tero ngimani koro mano ber kaponi ibiro mwafwenyo ni nigi wan gi chandruogni to watimo test mopogore opogore. Apart from that nyaka watim test mar remo nitie gik mwadhi ng'iyo factors go kaka chal mondo wane ni to ang'o makele mondo kaponi nitie gima wanyalo timo kata ka nitie thieth manyalo miyi kalure gi remo kata gima kele ei remo to waneno kaka wanya thiedhe. Imulo na kata weche mag hydration kata bedo kod pi matin e del en achiel kuom gigo manyalo kelo chandruogni mabende ni leronwa kacha ni koro remo bet mapek mana kuom ranyisi kiruwo nyuka to pi tin e nyukano mogono dhi bedo mang'eny koro dhi bedo mapek ka pi tin e del nyalo miyowa chandruok kata thuolo mamalo mar bedo kod poto mar remo. Mulna weche kaka wuoche ma ji rwako bende nyalo contribute to kapo nono ni nyalo ka ang'o motimore kata ka gin wuoche machal nade? Wuoche nyalo kata kok wuoche kende lewni ma tight ahinya lewni mumaki kabisa mumako tiendi kabisa niwach koro gidhi geng'o kaka remo ringo koro mano nyalo miyo ibedo gi chandruogni. Kwang'iyo tielo to tielo nyalo bedo gi chandruok niwach yudo ni wuoche kaponi ridi kabisa koro yudo ni remo ok ring kanyo seche ma remo ok ring kanyo gibedo kamoro achiel to gigudore seche ma gigudore cha gidhi wuok ka gidhi chopo kamoro to koro gidhi bedo mang'eny koro gimedore kanyo ma gikelo ni chandruok mar poto mar remo. Intere kod penjo nyakora Mugia Jwang namba mar SMS en 23600 wakauyo ka waduogo tadhi ya online mar simu omiyo go simu mondo mi ipenja laktar kik dhi mabor kata matin kik isudi. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M. Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M. Ajira, your gateway to global opportunities. bedo maber ka chwang mari no iketo kuom pare sani ok ber ka iwangi sanju kata an bed king'eyo ni gisani an yo wang kodi ahinya dana. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakora mga jo ng'wana twak mar rameny piny. Chick by Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo weche mag poto mag remo. Kane wadhi e yona wacho kacha ni wadhi ya online mar simu, aseya online mar simu, aseya SMS, ka intere kod penjo to penj laktar. Daktari kane wachako chenro ni dwa mule gimoro ni samoro gik ma ichuoyo ji. Ang'o mane temo wacho kanyo? Tang'o minyalo nyiso nyikwa Ramogi Jwang nikech ng'eni kia kelo chandruok to kapo ni ng'ato nyalo ng'eyo kata kapo nono ni oken kanya ahinya to nyalo ng'eyo kaka nyalo timo nyalo bedo maber. Mokwongo wang'eyo ni achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato yudo chandruok machalo kama en
family planning kata komo yore mag komo nyuol. Ok ni dhi mi to nyalo. Mano gin one factor manyalo miyo ng'ato yudo lakini ok ni te be ji matin ma tiyo gi family planning ema yude. Mar ariyo wachore awacha ok anyal wacho ni an gi ratiro mara mang'eyo kata ni nitie kama ondik ni mae mokelo lakini wachore awacha ni vaccines moko kaka mag covid nyalo kelo kendo sani oneno ka nitie jo science moko mang'iyo mang'eny gitimo nonro to giyudo ni joma ne ochuo yudo ni nyalo ng'eny gi yudo ni ne gini omako koro joma omako gini ng'eny gi nochuo ma sindan ni koro mano be wachore awacha lakini onge proof moro manyalo wacho ni ma nyalo kele koro en ni gima watimo onego bed ni wang'iyore kendo wang'iyo kaka wadak mondo watem geng'o niwach kiweya ni koro ni nosechuoya kata nochuoya koro nyaka yude to ok ing'iyo kaka inyalo konyori to rach. Gilak seche gi samoro ng'ato neno chenro ni koko fwenyo ni asebedo thuolo mang'eny mokalo kata anindoga mang'eny mokalo onego bed ni ng'ato chako gi kanye seche ma daktari pimo no kuma ichako godo no line mar SMS en 236 namba mar simu bende waseyaw go simu mondo mipenj Dr. Jerry ok ni kang Dr. Jerry osedhi koka ni nyajimo daktari ne wacho nang'o go simu mondo ipenj daktari. Nindo to ber kinindo ahinya seche minindo ahinya cha imiyori thuolo mamalo mar yudo tuo machalo kama. Nindo maber en at least 6 hours at least to kinindo mang'eny sana to ka in ng'ama ng'ongo to at least 8 to 10 hours to 10 hours mani chore ahinya mano dhi ahinya koro nindo to ber en mani koro seche minindo cha kata kichiewo to ber kirieri kuongi rieri chalo ng'ama twenyore to mano nyalo konyo niwach omiyo remo ringo maber. Apart from that joma bet ahinya be ber kaponi chung matin tirieri kata itwenyori mondo kony remo mondo ring kendo yawo lechego mondo yawre maber mondo remo ring maber. Antiere kod SMS moko ka wabong'e SMS gi kaito wadhi nyime nyakora moge jwang SMS wa en 366 antiere kod penjo moro ka wacho kata ne penjo ni bende nitiere type mar family planning ma ok nyal kelo poto mar remo to ka atiyo gi family ere kaka dageng' poto mar remo e denda to ratil mara en 95 oja higni 22. Mano en penjo madair mondo miduoki ina kaw simu mondi. Halo penj laktar. Hello. Machiegni? Iwuoyo gi Violet. Machiegni? Nawacho ni Ruth. Dhi nyime wawinji? Nagombo penjo daktari ni an gi tatizo moro gwanda kama eki. Giwuok kaka kadonda to gigolo pi matin. Koro kang'eyo ni mano ka wuok kanye. To bisedhi e osiptal mami? Nagombo ng'eyo nyaka. Bisedhi e osiptal? Asedhi e osiptal. Giwacho ni? Gikoni Gikona mana ni nitie ana yedhi moko mimiya ni amuonjo ka. Nitie okane pogruok. Okay, daktari bro konyo. Kata kamano ina kaw simu machielo. Halo penj laktar? Halo penj laktar. Machiegni? Iwuoyo gi Nadugo Dongo Takawa men. Machiegni. Penjo na mane ano. Chien ka nitie tuo moro goya to tok tuo no. Denda wuok kuok mang'eny opuko pi mang'eny ma kuma nende bedo mang'eny to kuogno wuok gi arofu moro. Koro agombo penjo laktar to dobed ni nitiere effect moro mane gino kel nikech nabedo matuo to nomeda pi ang'wen. Koro ok ang'eyo ni nitiere shida moro koso ena ma kawaida nikech kata katiyo kata seche moko kanindo gotieno kawinjo ka denda chwakore to wuok modhuro sana. To gin ga en ga rofu moro.
Kik ing'ad simu, daktari nigi penjo. Daktari apenjo ni ne nothiedhi tuo mane mbele kanyo? Gima ne ochanda ne na wang' dhano marach manong'iya, koro nojo taka to gi malaria mobe nogoya kaso meda pita changa. Okay. Daher ni mondo dhi ne daktari monego bed nodhi neno omanyo physician. Physician ema koro dhi kagwaye maber mondo ng'e ni to onyalo bedo gi tuo mane, niwach kuok mawuok mang'eny mar del mangima nyalo bedo gi weche mang'eny. Wanyalo bedo gi TB, wanyalo bedo gi gik mang'eny manyalo miyo bedo gi ranyisi mar kuok mang'eny. Koro ber kodhi oneno daktari ma general physician mondo otimne nonro maber mondo ng'e to nyalo bedo ni en gi chandruok mage. Wach nitie chandruok moko kaka mag liver be nyalo miyo ng'ato bedo gi too much sweating ma ber kapono nene mondo thiedhe. Nikech wacho ni ogolo luya mang'eny to nigi tik bende, koro mano bende romo nyise ni ber kochako dokane laktar. Janeno mama nitiere kod adhola e tiende to golo pige, osedhi osiptal? Ber kapono dhi osiptal mondo ng'i to adhola no to en adhola mane, niwach adhola mana manie telo ok wanyal wacho ni en clot, niwach en adhola kamano to golo pi. Ber kapono dhi osiptal mondo ng'iye kaponi en adhola ma is infected, ma wacho ni chronic wound, mondo thiedhi. Kaponi ok en chronic wound, en gimoro machielo, wacho nyalo chako kaka cellulitis. Cellulitis iyudo ni en hinyruok mar ringruok manie tielo mano gwalo kanyo. To dhi medo to kaso biro to bedo adhola. Kubedo adhola kamano to ber kithiedhe chon. Otherwise koweye to nyalo medore kabisa. Kaso nitie nyako mano penjo ni wacho ni ngi ratil mar 95 to en ja 20 en gi higni 22 yena kawie simu ni mondiko kaduogni e ote no. Halo penj laktar. Halo wawinji penj laktar. Yes. Akwayo ni duok duond TV ni chien kidwa ni mondo mi daktari owinji e yo makare mondo mi oyud kaka okonyi. Daktari adwa nuoyo ni penjo ni. Openjo ni nitiere type mar family planning ma ok nyal kelo poto mar remo. Kaeto wacho kacha ni otiyo kod family planning janeno na onoduoga ka usimbe. Halo penj laktar. Halo Ruth. Machiegni? Stok na goya bata konchila perecham. Machiegni? To koro bata konchil naonga gikwe kelo tina makora cham. Koyo chamu tineno kabisa. Boka nyaka ndo kaloko chokti. Etina kora chamu na nyeno. Kene laktana timu nango. Muntina kono nwangi kitamu na liet. Stroke no goye daktari. Stroke no goye. Ng'at ma nigi issues ma stroke mokwongo ber ka itimone physiotherapy. Niwach physiotherapy en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato dok kata timo gik moko kaka notimo, kata ka ok nyal doki kabisa to nyalo miyo yudo yot mar tiyo kaka onego bed ni tiyo. To en wamiye kaka poni ni hinyori kata kaka koro en wacho no yudo stroke to kiko chang kobedo walongo ni ulemavu moro. Kiko chang ken gi ulemavu manyiso ni kaponi lweti ni ok nyal riere to biro to rieyo ni ma kaponi chango ti chango kaponi ka lweti no yot. Koro mano en gima onego bed nokwongo timo, ong'iyo physiotherapy. Onego dhi osiptal kata kenyalo yudo physiotherapist manyalo biro e ot to timo ne physiotherapy. En ruecho maber manyalo konyo miyo kik otimre nade oyud chandruok machalo kama. To ng'e ni kaponi yudo stroke to ng'e ni remo to ringo e tielo no kata mana badi no. To kaponi ok en tielo minyalo tiyo godo maber, achiel kuom gima nyalo timore en ni koro niwacho ogwalo cha ok ti gi tindi be ok ti maber, nyalo miyo ng'ato timre nade yudo kata mana tuo. Koro in at high risk mar yudo DVT ni. Omiyo nyaka bed machiegni kod jo physiotherapy mondo mitimne ruecho e yo molony. Aduoki ir janeno wacha en ja higni 22 otiyo kod family planning, ratil mare mar del bende en 95. Mokwongo
ok wawacho ni family planning te nyaka kel chandruok ni. Nitie joma nyalo yudo to ng'eny ji ok yudi. Ma kik wawach ni koro ni kapo ni tiyo godo tidhi yudo. Mar ariyo, wan gi family planning moko ma ok gin hormonal. Nitie kata mana intrauterine device moko ma ok gin hormonal. Mago ng'ato nyalo tiyo godo. Wang'e maber ni family planning moko machalo use condoms. Mago be gin non-hormonal. Koro mano ka be nyalore nwa jegni 22 ok ang'e kata ne osedhi tedo kata pok odhi tedo. Kapo ni ok en ng'ama pok odhi tedo to wan gi protection mag condoms ma ng'ato nyalo tiyo godo. So it's very important ni mondo ng'e ni to mane modwa tiyo go. Mar adek, ratil mar del. Ja 22 years gi ok ang'e ni oduong' maromo nade kata obor maromo nade, lakini ber ni onego bed ni wang'iyo BMI, bano body mass index mare, mondo wane ni to en ng'ama nigi obesity kata onge go. Achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi poto mar remo en ratil mamalo, man kaka wanene mbele kanyo. Koro ber kong'iyo ratil mare to chutho orako. Antiere kod penjo machielo ka daktari. Kapok akaw penjo yena mondo mi akaw simu. Halo, penj laktar? Halo. Machiegni? Okay, ado penjo daktar ni ya. Okonyane, an go my friend. Tiende achiel ma tiende ma left. No okuot kinya dola. Kuping kumonyono. Alafu nokuo, alafu mara ariyo osechako, to tiende nokuot. Koro agombo ni daktari olera ne, what can be the cause of that kuot, no? Kodu gine wound mantie no, the second wound. Okonya ne guparo mondo ang'e ane ni ena. Konya ne please. Yena mondo mi akaw sim Peter bende. Peter, halo, penj laktar? Peter, halo? Yes, apenjo ganea. Apenjo ganea. Wawinji? Apenjo laktar, nitiere kinde moko na yudo ga chandruok. Sorry? Kinde moko na yudo ga chandruok gi mabedo gi mild stroke moro. And then nadhi kuom physiotherapy mano kida madina noduogo kare. Kuro toke no, ayudo ka leche mag denda leta kikete kata leta late, then nitie pudno moro mawuok e tienda, winyo ka wuotho winyo ka tienda moro to pudno koni koni. And then winyo ka gima bende leche mag tienda wanga all the time. Koro ema penjo laktar, ang'o ma dibed ni kelo gima kamo? Daktari. Kwachako gi penjo mokwongo. Tielo ma nyalo kelo adhola, ma kuot to nyalo kelo adhola. Waneno ni DVT kapono dino kuonde moko ma remo ok nyal ringo kuonde moko to yudo ischemia. Ischemia manyiso ni koro cells go ok yud ang'o, ok yud oxygen, ok yud nutrients mopogore madini madwarore mondo gino bed maber. Koro yudo ni ma nyalo miyo ng'ato bedo gi ischemic wound, manyiso ni onyalo bedo gi adhola manyalo miye en gima nyalo miyo kanyo ok chang mayot. To apart from that, ber kapono dhi osiptal mondo ong'i, niwach onyalo bedo ga adhola moko mabiro because of other things, ma kata onyalo bedo kata mana cellulitis, gik mang'eny manyalo kelo miyo ng'ato bedo ga adhola ma kuonde ibilago. Koro ber kapono dhi osiptal mondo ong'iye to lerne maber, niwach chandruok mwan godo en ni koro ng'ato nyalo dhi osiptal, ji mang'eny dhi osiptal tichuo gi mana sindan tiwacho ni mano yamo. Koro en yamo ma en yamo, to kara ok en yamo, en gima nyalo kelo ni chandruok kata nyalo kelo ni tho. Koro ber kapo ni idhi osiptal ng'i maber mondo konyi. Mar ariyo, ng'at mar ariyo penjo nade chaparna nena. En bende penjo kacha ni kapono en bende nitiere kod chandruok mar tielo makuot. Nowacho ni noyudo stroke mild. Noyudo mild stroke. Koro tok mano. Koro yudo ni en notimo physiotherapy to kang'eyo kata kapo nodhi mbele gi physiotherapy to kapo notiyo gi tiende no maber kata mapile. Mach koko ti kode maber to ma is a possibility ni gini nyalo biro e yo mayot, niwach kapo nok onyon piny maber kata ok owuoth maber to nyalo miye obedo gi tuo mar poto mar remo ni.
Daktari, wach mogik minyalo goyowa godo nikech en twak matut mokalo weche mag thieth ok wamulo sato maya wang'a tinyalo mulona mana thiethni kuom nus dakika ka nitiere thieth to kapo ni thieth nitiere thieth manyalo kawo thuolo marom nade titime nang'o? En sindan, en yath mimuonyo koso? Mokwongo ok en thieth miringo godo, en thieth monego bed ni itimo ni osiptal. Gima wang'eyo ni kapo ni in gi partial to ber kapo ni idhi osiptal kendo ibedo gi bed rest. No, seche miwuotho to in gi partial clot, to idhire to nyalo ringo bod iodine kama vital organ manyalo miyi tho instantly. Koro ber kapo ni wang'e mano. Mar ariyo, nitie gik mang'eny monyalo timo mondo akony niwach kapo ni isedhi osiptal to koro mano iwene daktari. Daktari dhi miyi yath kaluwore gi kaka inyalo thiedhe. Wan gi gik mang'eny mwatimo to wang'eyo ni once ni wasechopo kar daktari to yud daktari maber to nyalo konyi. Wang'i kaka wachiemo, wang'i gik manyalo konyowa mondo wageng' gi kaka orako, to kwatimo mano to nyalo konyo ngimawa mang'eny. Poni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye Dr. Jerry? Osiptal man tiere iluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To kapo ni dhi e Facebook ibo yuda gi nying mar Jerry Okello. Kidhi e TikTok an Dr. Jerry Okello. Nyakwara mwege jowangi inyalo yude kuonde go Facebook, inyalo yude TikTok Dr. Jerry, wan bende wantiere kuonde go duto te en Ramogi TV penje laktar, wantiere nyaka gi page e TikTok. Nyaka kendo odiechieng' machielo nyakwara mwege jowang' kabo kelo ni chenro mar penje laktar, an iluonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu oriti masane.